en gima en chenro maler kendo winjore ka gima ung'eyo tiju kendo tich motimo ler machiel ariyo adek moko nya timore to nonro manotim ne nyicha ne en 2015 mane ot moro manongore piny nonro no report no bedo nonyiso ni 85% mar ute ma Nairobi kae are not safe. Mano ben adier to nang'o ka kom to ubede kendo no ka kipango ka kutiyo to nenre ka gimuti adieri to bedo nade ni 85% mar ute ne are not safe. Ya koro report mare 85% no mano report ma 2017-2018 gimoro igni abiriyo mokalo ma ute go to moko pod nitiere sana matemo koro akelo ni kanyo mondo koro wawinje maber chakre gimo nyalo penjo na to mane mosetimre chakre that time mane report no wuok nyaka sani mokwongo kidwa ng'eni lokruok osebete ibro neno ka kata mana ute magore piny even though moko nyotimre ariyo machiegni odok piny kabisa nikech ang'o ma sirikal osetimo kalure gi report no sirikal noka atua kolure gi kokalo kuom idara mopogore opogore analose wi NCN kach kanya alony go maber inwang'o ni wakelo gimoro ni National Building Code 2024 National Building Code 2024 ni en kitabu kata standard ochalo watigi dhuro mar ochalo muo mar gedo en muting'o gimoro amora mowacho kaminyalo gede kakinyalo gedo giminya gero chike gi joma nyalo gere gi jok manyalo ng'iyo sama igere mae gima kiluwo olose gana riyo pare ko dang'weni mobed approved nwachako lose chon lakini kuom ai maber parliament no approve nwago ma 2024 ma sani samwaloseni chakre kano obed approved March 2024 to nomiwa achiel ma obedogo kaina iluongo ni transition period ma pok ochak ti kode kong'eni kochopo bang' dweche 12 tibiro ti kode koro from dwe mar adek tarik achiel higa manyokalo ma 2025 ni koro sani otiyo ma en gima onego bed ni itiyo kode kamoro amora mae nolose kalure gi report gik mane report no owacho koro okelo iluongo ni ber moro ka ma koti kode yo makare to kata mana udi madhi gore piny gi dhi yudo nikech en ong'iyo ahinya safety ong'iyo luongo nang'o usalama kwa ujenzi safety mar gedo odichgo kabisa obed safety mar gimigero no gi safety mar joma gere gi jok mabiro dak e iye mano gima ong'i kabisa kata sami gedo kako nego beni keto ot kako nego beni drisni keto makata yamo kudhi muya mayom kudhi e iye yam okonego beni ni saa sama donjo ot moko stima onego beni ka chieng' rieny kata ka pinye yudo ler moro mago gik manie kanyo te gi muya ma kech inya dak e ot en ot matuo gimi ot be nyalo bedo matuo makidonjo e rinyo nyaka homo segoi jira mago nitie koro gini kong'iye mago gik mosetim kendo gima osetim be inwang'o ni NC Act National Consumer Authority Act en chike ma moketo NCA momiyo koro NCA nitie be nitie kuonde moko manoloki mondo kel tegno mar gedo e Kenya waka mago gik motim kalure gi report manowuok no emomiyo ka sani nitie ber e gedo koro joma dwa gedo gibedo beda gi chir ni ka giluwo chikegi e yo makare to onge rach madhi wuoke to kikaw gimoro iket e lweti ka ok ing'eye ti gi jomolony mondo igedo e yo makare nikech odno igere ok sani igere kawuono mondo okony jok makiny gi jok mabiro chien kamano injinia kanyi lero makare nitiere wach miwacho miyieri koda nini